Kuom rawere kaunti ma Kisumu ramone ng'anyo pod dhi nyime kendo wuok oko motegno ka giseotend piny Kenya e yor telo marach kod tiyo marach gi omenda ma pacho kae. Gilero ni kiny gin ndara ka giting'o msoma kendo rwako lewni marachere ka giparo godo jowetegi mosewito ngimagi e ng'anyo ma kamago. Gisingo dhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' sabasaba ma onge chungo chenro gi e kinde ka gikwayo obila mondo omi koro wuog oko mondo omigi arita kaachiel gi neno ni mwandu jopiny ok okethi e yo moro amora e kinde mag ng'anyo. Wan kaka jo Kisumu wasakale mang'eny ahinya e samoro amora ma tulo wuok bang' ng'anyo. Ok wadwa dok kuno, to kendo kaka rowere matindo wasamua ni wadwa ndiko narrative moro manyiso ni jo Kisumu nyalo wuok oko kendo ng'anyo mamuol. Wanarom mana sports ground ka. Polise wasamiyo notification. Area ting' e lweta ka. Wasanyisogi ni on Thursday wabro ng'anyo e street kendo on Sunday wan gi sabasaba wa. Wakwayogi gibe gitreatwa gi muolo, kik gibi gi ngufu mang'eny mwasaneno ka gibet go. To ne jopiny moro amora, ka in kodwa to biye ng'anyo. To ka bire ng'anyo nyalo tami, wakwayo ni chung kodwa in solidarity. Ka in jaduka lor duka ni, ok wadwa neno ni gimoro amora dhi mbele. Kik iyaw duka ni aito bang'e chako ywak ni ji noneno gik moko to biro olut. Kik ibi gi gachi town aito ang'i wacho ni kana kale ndara to ji obayo gi kidi sijui otoyo kiyo. Wakwayo ni bed ot, wamiyo free holiday. Nthindo be kik dhi school. Udong' adong'a ot kanyo, to ng'ata mawuok obed mana ni biro chung kodwa e ng'anyo. To ka in dala kuno, wadwaro ni ndeche te odin. Ji te obed e ndara, ma obed Thursday, ma obed Sunday, ma obed kiny, onge gimoro amora wanyalo gombo ni obed ni dhi mbele.